Riwruok jopuonj mag ECDE pacho kaendi kuno peto chiwo milome mar bogo dhi ng'anyo. Poni tend county senya to Homa Bay ok oloso weche makelo wich bar ne jopuonj mag ECDE. Kuno peto wacho ni ywak jopuonj mag ECDE county Homa Bay ochopo negi. Kendo thothgi kale chandruoge mathoth kalure gi lwasi marach mar tich kod osara mane piny magi wacho ni jopuonj go yudo. Jakom kuno pete pacho ka Lawrence Otunga okoni jopuonj mag ECDE county Homa Bay osach gi ng'ado e tok chik kendo nitie kata ma onego ndik tich e yo mongirore. Nyaka sani pok omigi barupe mag tich. Japuonj nigi loan, japuonj nigi rent, japuonj nigi nyithindo moleo go de dhoot ok onyal tero sikul. Salary en minus. Wakwayo governor ma Homa Bay County winjie ywak mar jopuonj ma Homa Bay. Jopuonj gi sando nang'o. Wadwaro arrears mondo mi ochul chakre Julai. Kendo wadwaro ng'eyo nang'o miyo jopuonj moko nie permanent to jopuonj moko sando iduoke contract. Kata momo wirpe go ne onge. Japuonj onge mogo. Japuonj kata kitenge morwaki bende onge. Wabro chiwo notice mar barua ne governor kendo police. Jopuonj ma Homa Bay bro kawo gigegi mag tich giketo piny. Kendo waonge affiliation kod siasa mora mora. Gige watimo kendwa kaka jopuonj, buche wa sponsor kendwa gi pesa wa matin mung'ado no. Koro yieuru mondo duoknwa pesa wa, yieuru mondo bed kodwa piny kaka jopuonj mapuonjo nyithindo. Mondo mi kiny wadhi e klas ka chunywa mor. Ang'o momiyo there is disparity in our slips? Jomoko are in permanent and pensionable, and Jomoko are in local contracts. Madhi retire on 2027. Please, wadwa ni mondo wabede round table, mondo wa harmonize this thing, please. Sani pesa biro ne gik bak go read negative. Japuonj onge gima nyalo ting'o ka dokoro dala. Nyathi obede dot, iti wuok dhi puonjo nyathi ng'ato. To mari ti we dot. Landlady kata ka landlord beriti. Jomodong bedwari ni ong'eni tiyo. Fair be idhi tich tiyo godo pile pile.